Jopuonjre praboro mawuok e anyuola mar Kaonje Kodhoch location e kar chieng' bura ma Kabondo Kasipul oyudo fuong'ruok bang' yudo omenda mar somo kowuok e anyuolano. Anyuolano ne ochako chenro mar siro somb nyithindo mawuok e alworano higa ma 2019. Kendo higa ka higa gichiwo school fees ne jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kokalo e harambe ma gigoyo. Kane giloso e gweng' ma Kotwoyo e kinde mane gichiwo omenda ne jopuonjre praboro ma gisiro higani, tend riwruogno koni higani ne giketo tenge omenda maromo 800 mane siro somb nyithindogo, ka jopuonjre ka japuonjre ne yudo omenda maromo 10,000. Nyithindwa mang'eny ne ok dhi sikul. Koro ne waluongore kaka jokaonje ni to dwatim nang'o mondo nyithindwa gi odhi sikul. Ne wabedo piny, koro ne wayiero departments mopogore opogore. Ne wayiero department mar education mondo no identify nyithindo mane fiso chando. Ne wachako gi goyo harambe matin 2019. Ne wagoyo harambe mane watero go nyithindo sikul. Koro akanyo wasebedo kwa dhi nyime nyaka sani. Kawuono watero nyithindo 80 e secondary school. Wadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000. Mwadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000 ni kwa medo gi mag CDF maka hivyo bara ni nyathi day school watieko. Omiyo jolowa kata wan mon liete nyithindwa dhi skul gisesomo gin gi barupe. Omiyo ne wagombo ni riwruokwa ni omed dhi nyime. Kade onge riwruok machalo kama, ok ang'eyo ni an kaka Chiliel dikoro an kanye gi nyithinda.